Duond buche molos Azimio koro dwaro mondo mi otim lokruok e tend riwruogno bang' ka gigwenyore paro kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Gilose log tich ma PNU Nairobi. Jotelo koni ok ochuno mondo gibedi Azimio ka gikoni ODM ok nyal bede piny owacho, to kendo ODM no bende ema omako lemo mag od bura magoyo piny owacho kogno. Walter Nyambaga lero mathoth. Unaweza kuwa kwa serikali na kwa upinzani at the same time. Haiwezekani, is untenable. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo vile tutatatua hiyo, tuachie hiyo sisi kwa hiyo mkutano, na tukishindwa kutatua basi sisi wengine tunaweza toka. Sio tumepandwa huko, sisi si mbegu ama mti tumepandwa. Tunaweza kutoka. Kwa hivyo tuachie serikali hiyo Azimio. Ikifika hapo tutawachia serikali hiyo Azimio waichukue. Chukue hiyo njina kama ndio iko na muhimu sana. Chal mar Azimio gisani kendo nende ka gima wayo jogore gi lak ka duond buche mamoko mag Azimio dwaro ng'udho oko ODM. Na tunataka kufagia hiyo nyumba badala ya kutoka kutengeneza ingine. Na njia ya kufagia ni kuhakikisha kama kuna mtu ambaye anataka kuwa kwa serikali aende awe kwa serikali. Na tumesema iwezekani uwe ndani ya serikali na pia uwe kiongozi wa upinzani. Hiyo haiwezekani. Jokono sebedo malit kendo jokanyo mag Azimio oramo ni nyaka tim lokruok e tend riwruogno. We will definitely make changes in the leadership of the coalition, and we're in the process of formalizing that, because he cannot both be the chair of AU and remain leader of Azimio and even leader of ODM. Magitimore bang' bura moro mar jodito Azimio nyobede kindo Odinga kod jodito go. Seche 15 bang'e jotelo wuok ka yweyo muya maliet kendo koni weche manyo Odinga leronegi. Okomorogi kendo okonyong'ogi makare manyiso ni onge winjruok kaka ODM oyudore piny owacho. A solution Linda invited us for a consultation to brief us on issues we've been asking, and we were given explanations that did not satisfy us. And William cannot go by us going into government. Our going into government, or any of our constituent party going into government, is helping William remain in government for a longer period so that he can occasion more pain upon Kenyans. You are leader of a party in opposition, you are leader of a party in government, you have a new bride, uko mbele, unaangalia, unaenda pande hiyo. That is not something that is tenable in our current situation. Jotelo go koro dwaro ni mondo duond bura mar ODM wuoge riwruogno ka gikoni onge kaka chamano odonje sirikal, to bende omako lemo mag od bura maketo sirikal tesre. It is totally untenable for you to be in government and then to check the same government. Even to check your own colleague. Even to vet your own colleague. I want to tell those who wish to join government that they are free to leave Azimio and join the government, but you cannot be both opposition and government at the same time. Komachielo jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende omedo tielo wang' adhola ka onyiso ODM mondo wuog oko e ler kendo nyiso kama ochung'ie. For us, the position is we should not cannibalize multi-party democracy. That was our number 2 agenda. Jakoro Gajwang' wendo ber gadek. Odiochieng' mar adek inyal siemne yo kata miye gembe mondo dhi odo. E chal mar lwasi riwruok mar Azimio, kama duond buche molos Azimio temo wacho ni wuogi kata wawuogi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.